Dickson Ochuka. Kawachako jopiny mane nigi ichwang' owango udi 8 e gweng' ma Karotai County ma Nyamira banka jago moro na wito ngimane bang' lweny manyocha obedo e kinde gi jago machielo e kar madho kuong' moro e gweng'no. Jopiny ne omonjo miere ma use kong'o kendo wang'o udi. Dana Olonde miyo matho. David Odhiambo Odaro majengni 24 kendo mane en laktar mathiedho jamni noromo gi thone okinyi ma kawuono seche mane oyudo thieth e kar thieth ma Nyamira bang' yudo adhola mag pala maluwo lweny manyocha obedo nyawadgi e kar math moro e gweng' ma Karota. Ripot yango ni David nyocha bedo gi ywaruok kod jal moro moyang nyinge kaka Duncan Otieno chieng' tich ariyo jumani kendo ma ochuoye kod pala. Pok oyangore maler gino manyocha gilaro. Okelna wach gutieno gi Joshua koda saa 6:45 kochiewa ni Debu ochuo gi pala. En nyamusi. Idwaro jonyuol. Wamanyo yo mondo wachop go kuno, wayudo gari wachopo. Kwa chopo, wayudo ka ambulance matere Nyamira osebedo tayari. Watere. Othiedhe. Otimne kaka inyalo tim. Omede remo chupni 4, omede pigi 8. Wangaika mondo midebo yud ngima, ok oyudo ngima. Kaluwore gi anyuola mar David, to wuodgi omako gi kod buok ni mar ne en jalno maonge timbe majendeke. Gikwayo sirikal mondo konygi yudo ratiro ne nyathigi mane giketo geno gidwaro giduto kuome. Sirikal okony piny, ok ne mara kende oyengwe ka piny osebedo marach. To David ne okelo ichwang' ne jodak ma Karota mane okawo chike e lwetgi kendo nowang'o ute mag kuonde nyuo changa magiwacho ni ema kelo thoe ma ok owinjore. Wan kod lit maduong' ne nyathiwa Dev mano neg ka kong'o. Wan kaka wan joyengwe an achung' kaka kachieliel. To kong'o ma area waka otamo mondo wabed kata gi gweno. Kong'o ma area waka otamo ni kata dielo kitwe wang'ayo e puothi duogi yudi. Jusi machiegni ka na assistant chief oluongo yawagi moketo piny mokwero gi ni giwe kong'o gidagi weyo. Koro kong'o okelonwa sida. Onegnwa wuoyi Deb macha konyo makati iluongo na saa 7 otieno ka dheri konyore. Koro sani wadong' makaka wadwa timo onge daktari moro ma dhi ang'wane gweng' waka. Jodak go bende nowang'o dala Duncan Nyamanga mawachore ni nochuoyo ma osenindo David gi pala. Giseyo obila ma gweng'no magiwacho ni osebedo kaka wasoya kendo weyo thuolo ne jogo manyuo changa mamedo mana kelo ne gilal. Jogweng' mine gi jodongo osebedo ka ywak e changa marach, changa mararamu miuse gweng' kai. Gisewacho mwasiwuoyo gi chief osekawo action, imako jokong'o, gidhi malo to giduoga. Gidhi ka Nyamusi police station, to gigola asoya matin to giduoga. Kane oyango masira makama, komanda mar obila ma Nyamira North Elizabeth Wakuloba okwayo jopiny mondo bed gi horuok kosingo tiyo kanyakla kodgi kendo ni gisechako timo nonro. As the police we are doing the investigations, the suspect is at large. But we are making efforts to ensure that he is arrested and brought to book. Na ile request naweza kuwa nayo kama mkuu wa kitengo cha polisi ya Nyamira North ni kwamba tunaomba raia watusaidie na information ambayo inaweza tusaidia tupate huyu mwenye ametoroka. Dana Olonde, Ramogi TV.